Matungano wacho ne penj economist ase Dr. Mark Bernard Aete osewacho makor ka kore. Dr. Mark Matunga machiegni. Erokamano Ben. Gima nyalo wach ndege maduong' to onge. Nikech mokwongo picha maneno kuketo e kor jowi kanie machalo ni ndege mane jatelo idho, mano to ok en picha makare. Mar ariyo, gima uluoro e ndege en akia. Be okane kata de beda ni president utiyo gi milion 200. An mano de pod agoye mnatek. Nikech topic mikelo waka mondo walosie en ni Kenya ukeyo koso. Bende Kenya ukeyo Amerika e wuoth mane president odhi yani. Owach ni ndege no nen 200, milion 200. Mano bende e bech ndege no mapani no winjo be nitiyogo. Mano an kanye kuma pod abro bede. To kwang'eyo ni bende Kenya ukeyo, ing'eni mato nyowa dhi keyo kuma nyo kwa pithe. No kwa koma Amerika mondo mi wake Amerika. To ibro yudo ka daktari kan ibro nyisi maber. Ni kigo kwan gik manyo president oagodo Amerika. Kigo kwan makoro iketo gi e kar pesa makoro biro. Iketo gi ratil gi kikete kore ratil. Yes. Mana kaka shoni en. Ikao milion, ikao trillion achiel. Pesa manyo biro go mabro tie Kenya ka kuom higni 5 gi. Kata mabro donje Kenya ka kuom higni 5 gi. Ok tin trillion achiel. Ka in trillion achiel, mano nyiso ni en almost 30%. Ata malo 30 mar budget wa ma Kenya. Magi awacho gi mondo mi economist otimango anige na ja computer mondo economist owinji gi maler. Koro ketane na gine ratil. Trillion anyalo kadumla somo ni gi tete. King'iyo trillion achiel mar pesa mabro donje Kenya ka kuom higni 5 mabiro gi. To gi milion 200 mar ndege. Wakao ni no chula ndege no. Weri gi kisungu ma Dr. Aete keto wago keni state capture. Kisungu no to ae. Owacha mna dhulu wacheng. Ket gige ratili. Tinyisa ni Kenya ukeyo. Miyo anyalo duoki maler. Ni Kenya nyo ukeyo. Makidoro mundo miele akwan ni gigo abro kwano ni manyalo kwano. Wadhi kwano ka Dr. Aete. Ingeni i penjo wa penjo